Nairobi. Ji 5 owito ngimagi e gwenge ma Baragoi bang' jokuo mag dhok monjo gwenge makono kendo kwalo kwan jamni mapok oyangi nyaka sani. Nok mar arita e gwenge ma Baragoi osemedore mohewo dwe achiel e kinde ma jokuoge mohewo 500 ne omonjo gweng' ma Kawap kaachiel kod Kilepoi kendo weyo jokwath 6 kod hinyruok mopogore. Maendi ne otimore e okinyi ka ji 2 mohinyore oter e osiptal maduong' ma Maralal kama giyude thieth. Komanda mar obila makono Martin Otieno oyango wachno ka obila ma Akicha okonyo reso dhok 126. Majeruhi 2 jana kufuatia ile vita ambayo ilikuwa pande ile ya Samburu North, na kwa jumla tuko na majeruhi 5 katika hospitali zetu, 3 wako huko Baragoi, lakini wote wanaendelea vizuri. Wako na majeraha lakini they are all stable. Pia kulikuwa na mmoja ambaye wakati anasafirishwa Maralal alipata kuaga. So kwa jumla ni walikuwa 6, 3 wako Baragoi, 2 wako hapa County Referral Hospital na mmoja aliaga njiani wakikuja. Watu wanauana hapa juu ujinga. Ng'ombe unasikia imeenda hadi madereva wanauawa kama juzi vile Baragoi walifanyika. Kitu muhimu tungependa kuambia serikali ya Rais Ruto atuangalie bana, acha kutupandishia magharama mpaka tunakosa kazi masaa ingine. Sasa nilikuwa naomba tu yani serikali waingilie kati, sababu hii mambo imetuchocha sana mafukara. Sababu kila mara mtu anawawa, ng'ombe zinaenda. Sasa hii mambo imekuwa imetuchocha sana. Sasa mimi nilikuwa naomba tu serikali waingilie kati, wapate kutusaidia.